Gima kelo pogruok, just ka ang'iyo few, kwanza gima kelo ga pogruok e furniture and material mitiyo. For example, okay, watiyo gi bao, jite tiyo gi bao, but ibo yudo ka ng'ato bonyisi precisely odwaro bao mar mahogany, ng'ato dwaro bao mar rosewood, ng'ato dwaro blue gum. So inyalo yudo ka ng'ato bonyisi ni odwaro kitanda mar mahogany, lakini kubo winjoru to bonyise price. Koro kisejise price ya kanyo nyalo nyisi ni anto an gi kama, lakini niwacho kama be kama nyalore. Koro gie kanye mubo winjoru ka idhi loso bao, idhi loso kitanda ni gi mahogany wood, idhi loso kitanda ni gi cypress, idhi loso gi different types of bao. Koro pogruok biro kae ibo yudo ka bao molos go otanda kolos gi mahogany nitiere difference gi kolose gi blue gum, to nitiere difference kolose gi cypress. Koro gima bo kelo pogruok bo biro en budget mar customer, mano mokuongo, mano budget mar customer bo kelo pogruok e gik miloso gi. And then obviously customer bo biro gi design mare mar gima odwaro. For example, ken kom, for example kom in nyalo dwaro nyalo pogore gi ma ng'at machielo nyalo dwaro. Koro ibo yudo ka designs opogore, materials be pogore. Nitiere material be gin gi different prices. Nitiere mag, for example, kwacha nitiere mag miuso 430 bob per meter, nitiere 500 per meter, nitiere, koro mago be pogore. Koro ibo yudo ka kom maloso ne ng'ato gi material mar 600 bob per meter opogre sana gi kom molos ne ng'ato gi material mar 450 bob per meter. Gipogore in at the outlook, but in most cases hata yamoga sana mondo gibed almost the same, lakini nyaka gipogore nikech materials gi opogore. Koro kanyo ma pogruok ang ne bede. And then be gi skills, ng'en ki intie workshop nyaka ibed gi jolwedo, nyaka ibed gi jolwedo, to jolwedo gin gi nini mopogore opogore, jolwedo gi jotije mopogore opogore. For example, an gi ji 12 matiyo gi workshop, apana an gi ji 12 matiyo gi workshop, yes. Koro inyalo yudo ka nitie jo sofa, nitie jo joinery, nitiere jo rangi, an gi nyiri 2 by the way mago rangi, an gi nyiri 2 mago rangi, then jomodong' gin joma chwote. Koro ibo yudo ka work otimna gi ka, for example, kan kata gi 2 beds, ibo yudo ka tich ma miyo person A maybe opogore gi ng'at ma miyo person, tijni kacha ka miyo person B, tibo yudo ka nitiere pogruok e nini kanyo. Koro nyaka I intervene mondo ang'ene gi kata ka gipogore bao, lakini gipogore different kind of bao, lakini skills almost match, but ibo yudo ka maloso opogore gi ma person A oloso gi ma person B oloso. Koro pogruok nie skills, pogruok nie materials, pogruok nie bao. Koro kanyo manyalo kelo pogruok e gige moloso mag bao gi. Erokamano ahinya. Neva ni hie kode.